Machigni janeno mar Lolwe TV higani ndi manyien maendi en higa mar 2022 ka koro warume okang' mokwongo e chenro mar weche giki mag nonro mar Oboke. Ang'eyo kendo ageno ni Nyasaye ochako ni higa maber ka bende mago te magin lek magi mag higani wakwayo ma mondo mi gibed mago eko mani kare kendo gichopni okang' no endo maber. Wan bende Lolwe TV ka endo wabiro singo mar mondo wakelni chenro gi eki e yorno endo manimba, yorno endo malong'o kendo yorno endo mabende lew e kinde duto. Nyinga en ni Okello, an ka ende gi chenro mar nonro mar Oboke mabiro kelo ni e juma ni endi nyaka chieng' tich abich. Omiyo wabed kodi ka endi pile pile mar mondo mi ing'e to koro ang'o matimre Oboke gi eki mondo mi ami weche gi eki mana gi koko gi tiendgi e seche go eko ibiro bedo king'eyo ni en ang'o matimre okinyi kokinyi sama chalo kama endi. An go Oboke adek ma The Daily Nation, Oboke ma The Standard kod Oboke ma The Star. Weche ntiere kanyo mang'eny ahinya, en higa endo mar siasa, omiyo ng'enyne udhi bedo ni siasa ema ng'eny e Oboke gi. Kaka wawache no endo wasemana chake, to ing'eni bende adhula go eko mag African Cup of Nations nindi koro nochakore achiel kachiel e piny endo mag Cameroon. Sulwe jotugo ma sulwe mani kuro mane mabro rienye moloyo moko te, mane gima ng'eni ji mang'eny ng'iyo. An ang'eyo ni kaka ja Kenya masani koro nitiere kaendi tim malo muda chung godo en tim mar Senegal ema bochung godo. In akia ni paro ni bochung kod tim mane. Onge wach Daily Nation, wach mantie kanyo ni Ruto 6 gamble in a vote race. Na wach mantie Ruto sani ndi koro goyo karata. Ogoyo karata kendo karata uchiel masani ko Ruto goyo manyalo mone yudo komno kata nyalo miyo yud komno endo mar loch ma piny Kenya koro mondo mar aboro nitiere kanyo endo. Wacha ni koro eyes on status with the August 9 general elections fast approaching. Deputy President William Ruto has made 6 huge make or break gambles in his journey to succeed his boss, President Uhuru Kenyatta. That analysts warn would be his political Waterloo. Ruto's refusal to go into August 9th as a coalition of parties. Ruto Ramoni, UD Chungna kaka UD chung karakende. Onge Emmanuel do magina do buche maosol. Katamana wachi ni koro mago iko magina coalition. Marario and shining regional kingpins with preference on first-time MPs. Ruto temoti ujuma nyen. Owere joma sani subedo kantie siasa ahinya. Edo kao joma manyien moringo godo kaka jogo kumantire kode. Baradik, taking credit for Jubilee success and refusing to take blame for key failures. Mane wach mantiere Ruto kama Jubilee time maber kanyama winjo ka koro go endere to kama Jubilee okethore moko timege malongo kanyo ko Ruto ka odhoge mamalo gi mapiny omeyo ti moketo gi solo tape koro kolosie. Magi ni weche ming'iyo kanyo endo. Making himself sole campaigner, refusing to delegate. Ruto dhi kamora mora to kende en ng'ama tiyo ne onge, en Ruto ma en campaigner, en manager, en gimora mora, en bende organize, en motimo gigo te. Magi ming'iyo kaendi. Pushback against tribal cards in politics instead of fronting bottom-up economics as a unfair. Manya wachomwa jeni koro Ruto sikwacho mna weche kumago kabila kagi kacha kama koro us bottom-up approach mare. Hata uchele ni focus on Mount Kenya without blessings of President Uhuru Kenyatta. Kumaga got Kenya kata Mount Kenya kata gwenge kumaga Central ampacho kaendi maonge Uhuru Kenyatta nyiso ni en ng'ane endo makoro mago nyalo miyo olwar piny koko ng'iyo matut. Mago gina moko kuom paro masani endi koro wuok achiel kachiel. Grade 4-5 pupils set to sit national exams. Grade 4-5 learners will take national tests at the end of the month as part of continuous assessment that will determine their final score when they sit primary school. Wangni onge gimoro ni yudo marks adi. Emna gimi chemo pile ni mae mebro ngigo nte ichal nadi. Koro mae ndino continuous assessment. Mano koro somo masani beni koro wabedo godo. Mani CBC onyuandre ahinya, lakini en gima ber. Koro wachi ni yudo marks makama omirem. Samo ni rem kituo, samoro ni onge fees, samoro ni onge nyalo mabiro mondo school seche go wacho ni ng'ani orem to ni ng'ama rie. Koro continuous assessment ni ndi koro bro mi thuolo mar ng'eni to koro teko ni kanye. Mano koro iluongo ni CBC, en continuous assessment test. Kuom jogo magin jorumba bana barumba mantiere piny mangima mokeli mobimba.
wangeni nitiere jarumba maduong ja sukus jalingala musician miluongo ni Gerald Fao Matomona ancha na otho e piny ndo Cameroon koni ben no perform mano endo tarik achiel to oyude kotho mane magawa mane entiere kawuono ringre chopo mane endo e boma maduong mar DRC Congo mar Kinshasa sama bende koro ibo chak chenro ge magik bands mang'eny ahinya mag Congolese musicians mantiere kaendi wawacho ni giwacho ni sani gikre mondo ko gitim miluongo ni koro mano tribute concerts ma bende bro timre di Fao Matomona en ng'ama jiong'e ahinya to moloyo e miondoko kata style mano endo mane en mar ndobolo kanyo endo ne gikelo weche mang'eny ahinya mane gitimo omiyo wan bende kaendi wacho ni kende malamu papa di Fao Matomona mane kaka bro nyise gi dho Lingala ka wadhi nyime kaendi en uru sending mixed signals on succession Mount Kenya loyalists sani koro ji mantie Mount Kenya wacho ni to uru ni dako nyiswa gini motegno ng'endo koro waringo kwarie kanye magin weche mane kanye to Oboke ndi mar beach queries over Obado no show at Ruto rally sani koro gavana Obado wacho ni Obado sani ok ne ka wuotho kod Ruto dibed ni obalo kanyo bende keche na ng'ama wacho ni obalo samoro chaka kanyo bo chako obalo gi Raila gini en ng'ama koro otama eler manitiere kanyo endo Linturi nokaw e weche go mag malew ng'endo ka in gi lep malew ok en gima ber ahinya nyaka ing'i lewi ka in jatelo gige ko ma iwacho ka wadhi nyime pa josomo gi jondiko aneno kotiap kaendi nyaka ito Oboke ni mar piero ariyo ka koro donjo weche go mag counties achiel kachiel magiki nitiere kaendi nitiere e piny South Africa ANC ma South Africa ok ma Kenya ka mar Mudavadi ANC ma South Africa sani koro ne nitie gi nyasi mar higni 110 mano endo kaka duond od bura dong en gima ber ahinya mago e weche mantiere kanyo ma gin gi ng'eny kendo gitiap malich inyalo somo ito Oboke nindi mopogore opogore weche mag tuke ni koro sani koro Indomitable Lions ne ochamo mano endo mag Stallions mane wach mantiere Captain Vincent Abubakar scored 2 penalties as host Cameroon beat Burkina Faso 2-1 in Yaounde the opening of African Cup of Nations Cup mane wach mantiere kanyo endo mano gin weche mag tuke mang wakelni kawuono e seche mabiro Oboke ma The Standard wach mantiere kanyo endo maduong' ni Linturi's lose tongue ignites political storm lep malewle mo wacho ma Linturi giri sani koro nyalo kelo mondo ma en achiedh nadi malich ahinya ka koro ok ong'iye e kang'ni maber koro nyondhi otere mano endo kokwach kich mar mondo mi oda dhoge e weche go kuma sani koro ne iwacho ni Linturi o dhoge okier kata lewe okier weche manyalo kelo kata chiego tulo mago eko mag higni mosekadho malita ahinya ne oganda jo Kenya Raila pledges to support mothers of ex-prisoners sani koro Raila nye ntiere kod mine mag jogo eko mabende notwe e weche go eko mag manyo ne piny Kenya loch mar ariyo ito Oboke mar adek wach manyaka koro wang'i gold miner trapped for 4 days rescued mako ne kendo ne na handaki machielo manendo mantiere gwenge mag Migori kama koro ikunya wach gold ni akege momiso ni koro ni gi masiche mang'eny ahinya bende wan gi ikruok maber matime to joma time gin joma tindo 25 years 24 manotho kata moko bintie mayudo ka koro hinyre kendo resi diketo kange mage mondo mi gini ndio timre Tom Okwach the miner still trapped in a gold mine in Abimbo Siaya County ngeni Tom Okwach to sani koro ni gi ndalo 40 ka koro pok oyude ji pod oketo mna gino min gini kane loso en gima lit ahinya e dho chunye ng'ato kiparo ni nyathini nitiere kanyo nyithinde miwa uru kata mna chokene wadhi waiki to piny owacho ling'a Raila kaka ne nitiere kod mothers ma political prisoners mano nitiere Ruto tells ODM leader to stop being petty over cash donations Ruto nyiso Raila koro mondo we dondre kode weche go mag pesa Raila ong'i gige motemo were kode nikech en pesa ne mogolo gok mag Raila ilo Raila ang'o pesa yangu inakuashia nini mane wach matena Ruto tema wacho kanyo endo wadhi nyime siasa political storm over Linturi controversial words at Ruto rally magote nitiere kanyo ka wadhi nyime kaone na mandi wakana kanti weche mang'eny ahinya ma beda lidhi ni Oboke ni endi mina pa josomo gi jondiko manika endi aneno ka nyaka mano endo ma en Sosion Ondiko insisting on C+ is punishing candidates from needy backgrounds mana banta dir manitiere samoro ng'ato ko yudo C+ nikech ne otuo oyudo ko yudo C+ nikech janyuol ne ok nyal miye school fees lakini en ng'anyalo yudo itame nang'o dhi university itame nang'o dhi nyime gi somo mare
mano tayie kod sosion. Somo en nyalo mar ng'ato, ok en grades kende. Grades beyo to nyalo be nitiere ma ng'ato ni godo manyalo timo gik mamoko. Ka ang'iyo to oboke ni mar 23, essential Oxbow Lake in Yala at risk of drying up. May watch mantis and watch Nikoro Lake Kanyaboli provides refuge for several species of fish that are no longer present in Lake Victoria. My lermantia Lake Kanyaboli nyalo bet Nikoro all the two. Ma indi interese ya lego wach ni nyaka wang'iur maber mondo mi walosi achiel kachiel. Ka adhi e weche mag tuke, anyisi ni abrom na lidho ni oboke gi achiel kachiel en ni which star will shine brightest in Africa Cup of Nations. Mane wache mantiere en sulwe mane mabro rienye ma bende ma ahinya moloyo sulu duto te mantiere e tugo nendo mar okombe mar Afrika mangima mago te nitiere kanyo. Ka aweyo mano atieko kod oboke ma The Star. Why Mudavadi is under siege. Maya wach mantiere kanyo. Kidi mkanyo ka jomoko somo ni en under siege. En under siege. Kizungu nombiro gi meli joka ma jomoko kawe kaka kobiro. Wesome gi dholu sama gi kizungu ni en under siege. Wacho ni is ANC troops bitterly split. Western Tough is under assault by Raila and Ruto. Wacho ni koro Mudavadi en ng'ano ndo masani koro ni akire kike. Makoro party ne mare ANC sani koro nigi pogruok e iye. Ai Raila gi Ruto bende koro kore hi matek gi goch mag Western kucha makinyi ka kinyi gini mana kanyo endo gitemo mamondo mikoro gikaw kura koa kuome. Mano ler mantie kanyo. Musalia faces undesirable options of teaming up with Raila or Ruto. Mane wacho mantiere koro Musalia nyaka bed ni obodhi kor Ruto kata kor Raila kalore kod oboke ni kaka giwache achiel kachiel. Wacho Mudavadi ne mantie kanyo ito boke no mar 4 kod 5 en ka indika wacho mantiere Linturi innocent arrest Raila and Atuli says Nyoro and Osoro. Wacho ni koro Raila kod Atuli wene benitere jela ok Linturi. Mane kaka Nyoro gini nene gionyo gine kamano gin maging'eyo somani to boke nendo mar 7 ibro ng'eyo ni to en ang'o manitiere kanyo. 17 anxious days for Raila Ruto as Senators Mall coalition bill. Ler mantie kanyo sani koro bill moro ma coalition parties chande no dhi e Senate kinyi chako wache e Senate achiel kachiel katwak mare chakre en kinde go eko mag ndalo 17 mana mag chunji go kibi to Senate bro kadho gini koso bro go e piny koro Raila kod jogo te chunji go kibi sani mondo ng'en to koro obro timore nade. Wabro kelo ni magi kichakre juma manyien chenro no manyien mali hudu mondo mi ng'en to koro en ang'o matimre ka wadoyo ni kendo wakwolo ni pile gigo mabro bedo kaka otimre e siwandha mar siasa kata e osi mar weche mag siasa e piny Kenya to bende gi pinje ma oko. Abro tieko kamano nikech ing'eni kawuono en odiochieng' mokwongo mar oboke weche mang'eny ahinya mondo mi waketo go ji. Aneno ka ndika Diamond gifted shoes by Misri new lover. Ma wach mantiere ni koro nitiere jaber moro monyewo ne Diamond wuoche to Diamond kiae otuche ni to kene Diamond wuoche ni koro ni no hero Diamond ahinya. So manendo e wadis ibro yude. Nadia celebrates some women in Bella. Ma wach mantiere kanyo weche ng'eny ka Vera Sidika says her ex-boyfriend Otile Brown is welcome to visit her daughter Asia Brown. Ana wach mantiere Otile Brown be nosewere gi Vera. Weche ng'eny ma piny ni oponga gi weche. In kichogo maendi to ko Vera go Otile Brown kidhi ni to Diamond kidogo ni to Ruto gi Raila kidhi koni weche ng'eny makoro piny opong'. Off we go. African Cup of Nations playing football in the shadow of rebellion. Ler mantiere kanyo endo nyalo somo koro weche mang'eny magiang' na kelni e weche mag tuke kawuono kakora koloni achiel kachiel timbe go eko ka gebro bet ka gidhi. Kogalo Gor Mahia mayiengo piny Nyoro dho tima Mathare United bao achiel. Gor Mahia assistant coach Sami Pamzo Omolo has described their 1-0 victory over Mathare United as crucial to restoring their battered self-esteem. Sani koro Omolo no wacho ni koro mano bro konyo Gor Mahia yudo kendo mano endo jing'o kod jipo makare e seche makoro gidhi nyime kod weche mamoko. Higani en higa mwadwa mondo watim gik moko differently. En higa mwadwa mondo mamiyo gigo eko malombo muna e TV malolwe kaendi kinde ka kinde. Nyinga en niko kela sebedo kodi thuolo ni endite medem nakete Lolwe TV kawuono ka wantinya ka giduond luo ang' wantiere kod Chief JJ owuon e duond luo kawuono omiyo kikibari mokineno olengi to Chief ang'o omiyo en ng'ama lungo wach malich kamae onyolore anyuola kamano kose en ni koro mani en ng'ama en actor o jatugo magite e Lolwe TV. Gini en marwa mar Jaluo.